mochopo Gawasi Mubuya wacho adwa nyiso jowa machung ni wang'e ni jaloch nyalo na bedo ng'at achiel ok ji te to ka oseloyi to kiki chak ketho chuny jokora ni jogi omaya an koro kata Raila no kata ng'awa chung no kadhi gone kura nikech wan gi jowa ma kane ok oyudo tiko mar party ni to koro nochako go chuny jowa ma jowa mang'eny mane ok odhi go kura gi ne ok odhi go kura nikech jomoko ne njao chunygi gi weche manono. Namba 1. Namba 2, yes kitieko kiro iwacho wach ni mogik asemiyo oganda yudo. Namba 2, jowa mang'eny kako nagi ok wuog dhi go kura nikech pok gineno ber mar telo, especially e kom man malo. Onego wang'e ni telo mamalo mar presidency ni ber kendo mit ema gik mang'eny nitie. Koro ka nafas ochopo mar dhi go kura to ji owuogi odhi go kura, wawe kawo gik matindo tindo mamwalo ka mag MCA, MP kiang'ogi miyo iwa wang' watamore yiero ng'atwa mochung' malo kucho manyalo kelonwa gik mabeyo to mang'eny. Wach ni mogik minyalo nyiso Nyikwa Ramogi Ajwang' ma ote mari ne oganda Nyikwa Ramogi Ajwang' ka watieko. Gima nyalo kono Nyikwa Ramogi Ajwang' sani ni wa register wabed ODM party members mondo omiwa nafas mar dhi go mbaka gi ji mbele kucho. Chama gi Obuya ni ber kabisa kech gine magitele wirwath kawuono, lakini ng'euru ni ento ok en madalawa. Marwa mwanyalo dhi bedo go kamoro kwa go mbaka to na marwa mar ODM cha, that is the truth. Odu kata karach to en na odu, ineno mana kaka ilose. Ka nitie gik madibeni notimore marach chien kacha e odwa ka, walosuru gigo, waduguru wabeduru piny kaka oganda mondo joma moko madwa go kodwa mbaka ka kwawa gimoro okwawa ka koro wamakore wang'eny kendo wategno kaka oganda. Alright, Obuya wach ni mogik ote mari ne oganda.